Wuoda Ngele. Senior, iwinjo kaka jopiny oloso kokalo kuom ote masanja ma bende asomogo. Adwaro ni imule mamoko matin kapok waduogo e chuny wach. Ing'e ni Fred jawachoga ni ka ok ochuni to Gilose. Giloso nikech ochunogi. Adiera makende en ni obendo ng'eyo ni kara gik mwawachogi gin adier, gin gigo matimore, to bende thago chunygi. Emomiyo ineno kowacho gik moko, Kisungu nowacho ni gin ang'o, ok gin ang'o? Ok gin scared, koso scattered. Scared. To wacho mna kako nene. Bende bera. Maduong' mogik en ni wagone erokamano no kawo kinde mar luwo chenro ni. Kendo wakwaye no med luwo nikech e kaka wagerore godo kaka oganda, e kaka wa exchange ideas. To ma nyako parie en ni luor ber. To luor ber ni ka chama ne oketo Daktari Oburu Oginga kaka party leader. Nyaka chama chieng' moro bed piny mawach ni Dr. Oburu koro wagoli. Ng'ata manie ODM nyaka luor Dr. Oburu Oginga kaka party leader mar ODM. Wach manitie kani en ni kuom rieko mar jokanyo madongo mar party nyo neno ni Oburu ema oromo ritodemo kaka jatend party giesani. Ji ne ng'enye ODM ka mado milemo no. Kata mna kijana makoro giwacho no. Bende kana oromo to ni miya. To nikech wisdom joka no koneno ni oromo, to neno ni Daktari Oburu Oginga emoromo, emomiyo nyegi koni oyo kama koro Raila Amolo Odinga wuoke. Wamiuru Oburu Oginga mondo maki. Nyaka chieng' moro pati wachi ni Oburu koro wagoli. Kata gimoro amora timore. Ka ine ODM, party leader mar ODM en Dr. Oburu Oginga. Pod anuoyo kenda lando. Gaseti bende ang'e ni bro ndiko. Radio be bro lando. Radio bende koro ramogi lando. Karachni no kidwa. Keni koni wakudumu watadumu. Na wakwenda ataenda. Hey, yot. To mar ODM ne structures nitie. Nyaka ne Central Committee losi e bura mane gibedo godo higa mokalo, pok gibedo gi bura. Kawuono kende kawinjo ni gibed gi bura. Ang' nwawinji gi magiwa. To ka gibete bura magiwacho ni koro Oburu Oginga okinyal bedo party leader, wabro kawe kamano. To wabro lando ne gi jopiny. But nikech pok wanene bura moro amora mowacho ni nitie ng'ato moro mopogore go Oburu Oginga. Ka in gi mari moro to chal ni un gi chamau. Erokamano Ken.